Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar Israel osetimo. O, Nyasaye nochako timo ng'wono okelo ya ka nyadichiel kaka pile e sa machalo kama 4 nyaka 4:30 e Lolwe TV ka mondo awachni weche moko ma Kristo oketo e chunya kod sani toke walam Nyasaye kuom weche ma Ruoth biro keto e chunya. Okinyi ni iluonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit Mikai, ajal mowar, ajatich Nyasaye, adak e piny mar Nairobi ka kod sani ema atiye tich Nyasaye. Okinyi ni adwa nasom weche ariyo mondiki e muma manok, bang'e to wawinjre kuom wach madhi somo toke wabiro lamo Nyasaye to wane gik madongo ma Nyasachwa nodhi timo kuom wach moseorago. Gima ang'eyo okinyi ni Nyasaye ok nyal miyo jatichne wach kaonge kod gimomiyo, to Ruoth oseora ka kod wach mondo okony ng'ato, ores ng'ato, mondo nyinge man gi nyalo gi teko mondo oyud duong'. Koro ka ang' ilos winjo kendo ilos yie kuom wach mwadhi winjore kwasomo sani, to an gadiera ma onge kiawa ni Nyasaye moora dhi timoni ng'wono. Akwayo kod muolo ni ikaw kom ibed piny mondo wawinjre kuom wach Nyasaye ma Ruoth oorago, toke walam Nyasaye to wane gik madongo ma Kristo ma Ruodh warruok biro timo kod okinyi. Asomo weche ariyo mondiki e muma, asomo buk mar Hosea kod buk mar Daniel. Hosea, asomo Hosea 5 matindo tindo 15 kende. Hosea 5 matindo tindo 15 kende. Muma wacho niya, abiro dhi mi adog kar dakna nyaka chop kinde ma giyie ni giseketho, mi giduog ira ka gidwara gi chunygi duto nikech thagruok malit ma giseyudo. Wach machielo asomo e buk mar Daniel. Daniel en 11 matindo tindo en 32. 32 no bende masomo kende mwacho niya, Ruoth nong'ade rieko mondo oywago joma oseweyo singruok gi malerno. To kata kamano, joma ong'eyo Nyasachgi nobed motegno kendo nolochi. Kul wiyi mondo walam. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Kristo asepaki, Jehova asemiyi duong' nikech in manitie. Iseyie Jehova mondo achak achop e Lolwe TV ka, Jehova okinyi ni koda sani. Wuoro maler nikech wach miseketo e chunya kendo iketo e lewa, to iketo wechegi Jehova nikech jawinjo kendo janeno manena sani Wuoro maler. Erokamano nikech jogi bende moseyie mobet piny Jehova mondo owinj wach miseorago. Jehova mar polo aketogi e lweti, gin bende irosgi kuom weche duto. An bende ichung' koda kaka jatichni, iuma kod ng'wononi, ibed Nyasaye wach ka wach ka nyingi maler yudo duong' e nyingi Yesu Kristo nego Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi, Nyasaye maduong' mar nyalo mar polo mar Israel. Jehova nochako ora kod okinyi sani kod wach masome muma, weche ariyo masome muma e buk mar Hosea kod buk mar Daniel. To magi weche madwa ni mondo walosie kodi, bang'e kwasewinjore to walam Nyasaye toke ka duong' gi loch gi teko dok ne Nyasachwa. Wach masomo e buk mar Hosea en wach mane Nyasaye loso godo kod jo Israel ka Nyasaye siemogi kuom weche moko, to Nyasaye loso kodgi kawacho niya, abiro dhi mondo adog kar dakna nyaka chop kinde ma gibiro yie ni giseketho, mi giduog ira ka gidwara gi chunygi duto nikech thagruok malit ma giseyudo. Apako Nyasaye ahinya. Muma ni nitie kinde mane jo Israel kaachiel kod nyithindo duto mag jo Israel wigi nowil kod Nyasaye ma gilokore ma giweyo Nyasachgi. To ka Nyasaye nosiemogi to ne giwuondore ni giduogo ir Nyasaye, kata ne giwuondore ni gilokore ma giweyo timbegi mamono, timbegi maricho, kata yoregi mane ok mor Nyasaye, ma giwuondore ka gima giduogo ir Nyasaye. Kata kamano, ka Nyasaye ne rangogi to neno ni jogi owuondore awuonda noduogo ira, Kata kamano pok giduogo ira. To emomiyo Jehova koro wachonegi niya, koro usetamuru duogo ira nikech usewuondoru ni uduogo, kata kamano timbe ma un godo kod losou kod wuodhu nyisa kod adiera ni pok uduogo ira. To Nyasaye koro kono jo-Israel niya, koro an Nyasaye abiro dok kar dakna nyaka chop kinde ma jo-Israel unufweny ni un useketho e nyima. To kusefwenyo kethou to unuduogi ira ka udwara kod chunyu duto. To ka usedwara kod chunyu duto, unudwara nikech thagruok kod thagruok gi masira mubiro neno, nikech an Nyasaye aseweyou. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Okinyi sani mane wach madwa ni mondo walosie kodi. Jo-Israel Jehova osiemo. Nyasaye kosiemogi to giwuondore ni giduogo ir Nyasaye, kendo giwuondore ni giwe timbegi mamono, giwe wuondore ni giweyo richo, kendo giwuondore ni giweyo dwanyruok mane gidwanyore, kendo giwuondore ni giweyo weyo Nyasaye to giduogo ir Nyasaye. To Nyasaye karango jo-Israel to oneno ka timbe mamono pod gin godo agina, timbe mok mor Nyasaye pod gin gi e diergi, kendo lamo nyiseche manono bende pod gilamo alama. Wigi owil kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar singruok, wigi owil kod Nyasaye maduong' mar ono mar gony manogonyogi e piny Misri e jela mar thagruok kod tiyo tich matek ka gichiem. To wigi owil kod Nyasaye, wigi owil kod Nyasaye. To amor kod Nyasaye ahinya nikech e kinde moganda oweyo Nyasaye, e kinde ma jotich Nyasaye oringo moweyo tong wang' Nyasaye, to Jehova jasiemo jogi, kendo Nyasaye jasiemo ga ogandane mondo ogandane ofweny ni giseketho kata giselal kata giseringo oko, mondo giduog ir Nyasaye ka gimanyo Nyasaye kod chunygi duto. Apako Ruodh warruok, mondo gimany Nyasaye kod chunygi duto mondo Jehova oduog irgi. To kata kamano jo-Israel ka Jehova nosiemo mondo giduog ir Nyasaye to ne giwuondore, giwuondore awuonda ni giduogo. Kata kamano chunygi ma iye kod timbegi to nyiso ni pok giduogo. Gik ma gitimo kaachiel kod wechegi kod rwakruokgi kod nyiseche ma gilamo nyiso ratiro ni jo-Israel pok oduogo ir Nyasaye, ni kendo pod gitamore winjo wach Nyasaye. Duong' odogo ne Nyasaye mar ono. To Muma ndiko niya, ang' Nyasaye mar polo, Nyasaye mar singruok, Jehova mar ono, oneno ka jo-Israel wuondore awuonda, giwuondore awuonda e nyim Nyasaye. To kata kamano pok giduogo ir Nyasaye chutho, pok giduogo ir Nyasaye. To koro Jehova konogi niya, ni koro an Nyasaye abiro dok kar dakna nyaka chopi chieng' ma jogi nofweny ni giseketho. Apako Ruodh warruok. Nyaka chop chieng' ma gibiro fwenyo ni giseketho, ma gidwaro kod chunygi duto, nikech thagruok ma gibiro neno, thagruok malit ma gibiro neno biro miyo gimanya kod chunygi duto. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Wan gi ji mine kod chwo, wan gi nyiri kod vijana, nyaka jotich Nyasaye manyoseringo oa e tong wang' Jehova. To Nyasaye ora mondo asiem kanisa, asiem oganda mag Nyasaye ni Jehova dwaro mondo waduogi ire, nikech nyowaringo, nyowalal, ji mang'eny nyoringo morwenyo, to Jehova dwaro mondo waduogi ire. To Muma ler wacho niya, jo-Israel nowuondore noduogo ir Nyasaye. Kata kamano timbe mamono, timbe maricho, timbe mag dwanyruok mag guogi ne gimoko go amoka. Kata kamano ne giwuondore ni giduogo ir Nyasaye. Wan gi ji mang'eny mosewuondore ni waseduogo ir Jehova, kendo waseweyo timbewa mamono, wasewe timbewa maricho, kendo waseweyo timbe mag dwanyruok. Kata kamano giwuondore awuonda, to kochopo gotieno to timbego pod gitimo atima. To Jehova koro kono jo-Israel niya, abiro dok kar dakna, to kasedok kar dakna to gibiro neno thagruok. Jo-Israel biro neno tabu, nikech kasedok ok abi bedo e diergi, to wasikgi biro tiyo gi sawasawa, kendo gibiro neno thagruok malit ahinya, nikech an Nyasaye aseringo piny Israel, aseringo oganda mar Israel. Koro kaluwore kod thagruok ma gibiro neno, biro chunogi mondo gimanya kod chunygi duto. Apako Yesu ma Ruodh warruok. Biro chuno mondo gimanya gi chunygi duto, ka gimanya mondo giduog ira an Nyasaye. Duong' odog ne Yesu ahinya. Iwinjo mama, iwinjo dichuo, wan gi ji ma nyoseringo moweyo warruok mar musalaba mar Kalvari, nyo giweyo singruok ma nyo gitimo kod Nyasaye maduong' mar ono. Apako Nyasaye ahinya. Wan gi ji manyo timo singruok e nyim Nyasaye ni ruodh Israel, an ma kod ma ok niyudago. Abiro wuotho kod warruok maler malew, karito warruok obedo warruok, arito warruok mondo obed warruok, mondo nying Nyasaye kende moyud duong'. Kata kamano ji nyowilo, mine nyowilo wach warruok, kendo ji nyowilo adiera mar warruok, ma adiera mar warruok obedo miriambo. Wan gi chwo ma bende nyowilo warruok, ma warruok obedo gir pangles mar okora ma ji timo. Tiwinjo Jehova siemo kanisa okinyi sani ni waduog uru ir Nyasaye. Kapok Jehova oringo e dierwa, nokono jo-Israel niya, winjo nikech usesiemu, ka asesiemu un jo-Israel, to usetamuru duogo ira. Koro an Nyasaye abiro ringo, kendo abiro dok mondo abed kar dakna. Abiro wuok e dieru un jo-Israel. Koro an bende Jehova ora kodu okinyi ni ka Nyasaye pok oringowa, ka Jehova pok oloko ng'eye ne wan, ka Jehova pok opando wang'e ne wan, we waduog ir Nyasaye kod chunywa duto, ka wamanyo Nyasaye mar Israel mar nyalo, ka wafwenyo richo kod ketho magwa mwasetimo e nyim Nyasaye mar polo. Ji nyoringo oko, kendo mine nyoringo oko mawe Nyasaye. Nyiri kod vijana nyoweyo Nyasaye, kendo timbe mag warruok nyoweyogi, magidonjo timbe mag piny kod timbe mag anjawo mag dwanyruok. Iwinjo Nyasachwa mar nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok, obiro ka mondo osiemi kod okinyi sani ni duog ir Nyasaye. Hae timbe mag dwanyruok, hae timbe mag anjawo, hae timbe mag richo, mondo iduog ir Nyasaye kod okinyi. Jehova owacho ne jo-Israel ni uwinjo nikech usewuondoru ni uduogo ira, kata kamano utamuru duogo ir an Nyasaye. Koro abiro dok kara mar dakna nyaka chieng' moro ufweny. Iwinjo dhako, onego ifweny ni iseringo kendo iseketho e nyim Nyasaye, mondo iduog ir Nyasaye kod chunyi duto. Jehova wacho niya, ni ka giniduog ira kod chunygi duto, ka gimanya kod chunygi duto. Ing'e ni nitie kaka ng'ato nyalo manyo Nyasaye, to ng'at manyalo manyo Nyasaye en ng'at mosefwenyo, noseketho kendo noseringo oko, noseweyo yore mag warruok, ma warruok olilo warruok, monyono warruok kod tiende. Tiwinjo ka ng'ato fwenyo kod chunye, mofwenyo na adiera, warruok mar musalaba, warruok mar Kalvari, warruok mar adiera manayudo warruok ni noseringo weya. Aonge kod warruok sani, gima an go en okora kod pangles kod ng'eyo. Ing'e ni wan gi jok moko ma nyoseringo warruok, kendo Nyasaye nyoseweyogi. Kukinyi sani kata ka giwuotho kod muma ka giting'o, kata ka giyalo, kata ka gipuonjo, iwinjo to gidong' kod lony kod ng'eyo kende. To Nyasaye manyo tiyo kodgi, manyo timo ono kod ranyisi, Jehova no nyoseringo modok kar dakne, nikech pok gifwenyo ni giseketho e nyim Nyasaye, pok gifwenyo ni giseringo e nyim wang' Nyasaye. To Jehova siemo jo-Israel, to kono jo-Israel niya, ni an koro an Nyasaye, abiro dok kar dakna. Nyaka un jo-Israel, un ufweny ni useketho e nyima, ma umanya kod chunyu duto, nikech thagruok mubiro yudo. Wan gi mine kod chwo mokinyi sani githagore, kendo weche ma gineno e ngimagi gin weche mag thagruok olelo, nikech gitamore duogo ir Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Kata kiyalo negi wach mondo giduog ir Nyasaye, mondo gifweny richo manyo gitimo, mondo gidog ir Nyasaye ma wuon warruok, gino gidagi, girwako wich teko. To kinyi kawuono Jehova wacho niya, abiro dok kar dakna, nyaka chieng' moro ginifweny ni giseketho e nyima, nyaka chieng' moro gifweny richogi ma gisetimo, nyaka chieng' moro gifweny ketho mag-gi, te ka ginimanya kod chunygi ma iye, nikech thagruok ma gibiro thagore. Iwinjo, wan gi ji mang'eny ma thagore, wan gi delni kod mine, wan gi chwo kod mon, wan gi nyiri kod vijana ma thagruok ma githagore sani, nikech Jehova nyoringo tonga wang'gi. Nyasaye koringo ng'ato, Jehova koringo dala, Nyasaye koringo kanisa, to onge ng'at manyalo reso kanisano. Kanisano nyalo dong'o kod ywagruok kod muodo la dalano, kata ngimano, kata ringruogno, kata ng'atno nyalo dong' ka ywak ahinya, nikech Jehova oseringo moweye. To Jehova wacho niya, ni e kinde mabiro dok kar dakna, kinde mabiro dok kar dakna, jo-Israel ubiro neno thagruok mathoth. Kaluwore kod thagruogno, koro biro chuno mondo uduogi ira. Ing'e ni nitie kinde ma Nyasaye nyalo siemo ng'ato. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo, duong' odog ne Yesu ma Ruodh singruok. Nitie kinde ma Nyasaye nyalo siemo dhako, nitie kinde ma Nyasaye nyalo siemo dichuo, nitie kinde ma Nyasaye nyalo siemo dala, nitie kinde ma Nyasaye nyalo siemo kanisa, nitie kinde ma Jehova nyalo siemo jotichne mondo jotichne olokore. To ka gidagi lokore, to Nyasaye wuok e diergi, kata Nyasaye wuok kuome, kata Nyasaye wuok e ogandano. To ka Jehova wuok e ogandano, wasigu yudo yo ma thagogigo, ma gibedie thagruok. Koro mano kata iyalo, kata ipuonjo, kata idhumo laitai, kata in jawer maber, Kata ijadendo maber, tibet abeta e thagruok. Mano kata iwer, to in in e thagruok. Mano kata iyalo, to in in e thagruok. Nyaka chop chieng' ma ng'ato nofweny kaluwore kod thagruok moneno malit ahinya, to oduogo ir Nyasaye mar nyalo. To Jehova kono jo-Israel niya, koro abiro dok kar dakna mondo mi jo-Israel one thagruok matin. To ka giseneno thagruok malit ma gibiro neno, gibiro duogo ir an Nyasaye. Iwinjo dichuo, iwinjo nyako, iwinjo kijana, nyowa ringo oko, nyi ringo oko. In bende ing'eyo kod chunyi ma iye ni gima iwuothogo ni warruok no ok en warruok. Warruok ni iweyo. Gima iwuothogo ni wach Nyasaye no, ni iweyo wach Nyasaye chien. Kata kawuono sani, kata ijayalo mineno kiyalo ma mon go we chonggi, kata chwo go we chonggi ka ywak kod pi wang', to notok ne nikech ang'o? Nyasaye noringo moweyi ma Jehova dok kar dakne nikech osesiemi mondo iduog ire kod chunyi duto titamori. Wan gi ji mang'eny ma nyo pako Nyasaye kendo nyo dendo, to e kinde ma nyochung' komako microphone kama, kata kinde ma nochung' komako dendo kata pako, ka ji pako Nyasaye mar ono mar nyalo, to nyi nyalo ne teko mar Nyasaye, nyi nyalo ne ono, nyi nyalo ne tiye mar Jehova, kendo ji nyo nyalo gowe chonggi ka ywak malit ahinya nikech giwinjo tiye mar Nyasaye pako, kata giwinjo tiye mar Nyasaye dendo. Okinyi sani ang'o matimore? Kata ipako kata idendo, idong' gi lony gi ng'eyo, to tiye mar Nyasaye mane tiyo kodi kinde cha tinde onge. Nikech ang'o? Niseketho e nyim Nyasaye. Nyasaye osesiemi, titamori duogo ir Nyasaye kod chunyi duto kifwenyo ketho mane ketho. Okinyi awacho niya, Nyasaye mar warruok oora mondo ng'ato ofwenye kethone. Wan gi mine kod chwo ma bende Jehova nyowiro, ma Jehova nyoketo wechene e lewgi. Nyasaye nyoketo wechegi e chunyigi. Jehova nyokawo wachne moketo e chuny mine kod chwo, kendo chwogi kanyo yalo wach Nyasaye. Ono nyi nyalo ne, ji nyo nyalo chango, kendo jondulme nyo nyalo yudo changigi kanyo. Kata kamano, okinyi sani jogi nyo oringo, magi weyo warruok, magi weyo warruok mar adiera, magi donjo kod warruok mar pangles mar okora. Iwinjo kokinyi sani, kata kiyalo dong ineno ka ono matimore onge. Ang'o mosetimore? Kata kiyalo sani, bende nitie chang adier, gony bende nitie. Ere gimineno ka tie mar Nyasaye tiyo? Kech onge injili minyalo yal ka ono ok otimore kata ka ng'ato ok ogony. Ang'o matimore kod okinyi sani? En ni waseringowa ae tong wang' Nyasaye, ma Jehova nyoringowa modok kar dakne mondo wafweny ketho mwaseketho, mondo waduog ir Nyasaye. Wan gi Nyasaye manyalo wiro ne ng'ato, wan gi Jehova manyalo duogo ir ng'ato, to mana ka ng'ato ofwenyo kethone moduogo ir Nyasaye mar adiera, koywak ne Jehova ni Ruodha, asefwenyo naseketho. Jehova chak iwir kendo, iwirna kendo Wuoro Maler, ichak iduogo ira nyadichiel, ichak ilima kendo nyadichiel, mondo Nyasachwa olimwa kendo, mondo Jehova oti kodwa oria ma Jehova nyotiye kodwa, mondo Nyasaye otim kodwa ono kaka Jehova nyotimo kodwa ono. Wae e richo, wae kethruok, wae makosa mwasebedo kwatimo ne Jehova. Nyasaye ora mondo asiem kanisa, Jehova ora mondo asiem jotichni, waduog ir Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel. Okono jo-Israel niya, ni an koro abiro dok nyaka dakna, nyaka chieng' jo-Israel nofweny ni gisekethona, nofweny ni giseketho, nofweny ni gisetimo richo, nofweny ni giseringo wach mar adiera mane gitimo. Iwinjo okinyi sani awacho niya, Jehova kapok oringo, Jehova kapok odok kare mar dakne, mondo mi wane masira, mondo mi jochiende yudwa mondo otiwa, mondo mi wakadhe thagruok malit, mondo eka oyaw pachwa. Ng'ato nyalo duogo kod okinyi sani mowachi niya, Jehova asefwenyo naseketho, asefwenyo naseringo. Omiyo kata ka tinde ayalo, ono mane ineno tinde ok ne. Omiyo kata ka dendo kata pako, tie mari Jehova ok lor. Kata gima natimo kinde cha, Jehova ok timra sani. Asefwenyo kuomi a Nyasaye, adwa naduog iri kod chunya duto. Muma ondiko niya, ni nyaka chieng' jo-Israel nofweny ni giseketho e nyima, ma giduog ir an Nyasaye. To ka giduogo ir Nyasaye, to Jehova noduog ir jogo. Okinyi sani winjo mama, dong' ineno ka noseringo, kata in kod pang lesi dichuo, to Jehova nitie Nyasaye manyalo wiro. Jehova nyalo wiro ni nyadichiel, to mana kifwenyo ni iseketho e nyim Nyasaye, mana kifwenyo ni iseketho e nyim Jehova. Okinyi sani awacho niya, duto te biro nyalore ka ng'ato ofwenyo ni ji ng'ato oseketho, to Jehova nyalo duogo irwa kendo. Iwinjo mama, ne kaka ne pako chon, matie mar Nyasaye lor. Iwinjo dichuo, ne anea kaka nidendo Nyasaye e kinde machien kacha, ma teko mar Jehova lor ma ji gonye chokruok kata kapok oyalo wach Nyasaye. Ang'o ma notimore? Ang'o ma nolalo teko mar Nyasaye kuomi? Ang'o ma notimore momiyo kata kiwer to tie mar Nyasaye, tie mar Nyasaye, tie mar Nyasaye cha tiyo kone? Iwinjo okinyi sani wanyalo duogo ir Nyasaye mar nyalo mar warruok. Jehova pod jaadiera, Yesu pod jang'wono, iluongo jal mopong' kod ng'wono e lwete. Ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye kod okinyi sani, Jehova biro bedo jaadiera ne jalno. Ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye okinyi sani, Nyasachwa nyalo timo ng'wono. Ok odewore, awacho niya, ok odewore gima osetimore kata gima osetimore kod sani. Jehova pod jaadiera. Kata nyirengo machal ka gima irwenyo milal, kama ibet ipenjori niya, ere kaka daduog ir Nyasaye? Jehova ora kod okinyi sani ni bora ni ng'ato ofwenyo kethone. Ka ng'ato ofwenyo kethone moduogo ir Nyasaye kod chunye duto, kata dwaro ir Nyasaye kod chunye duto, to Jehova biro duogo ir jalno, kendo Jehova biro tiyo kode oria mamalo. Okinyi sani chunya gombo mondo ng'ato ka ng'ato oni chunye. Ere kama ilalogo mama? Ere gima isetimo mag dwanyruok mopogore kod warruok mane iyudo? Iwinjo ni warruok en adiera, warruok pok oriambo, warruok en rauno. Onge gima golo wir kuom ng'ato kok richo, onge gima golo wir kuom ng'ato kok ketho ma ng'ato oketho e nyim Nyasaye. Gima osegolo wir kuom chwo, gima osegolo wir kuom mine kod nyiri en ni giseketho e nyim Nyasaye, to gidong' kod lony gi ng'eyo gi tok teko ma kata Jehova siemogi to ok chandgi bende ok gidewo. Tiwinjo gokinyi sani, iwinjo mama, tur onge asara. Ng'ato nyalo tur e nyim Nyasaye mowach ni Ruoth asefwenyona kosi e nyimi, chak ilima kendo Nyasache mumba. Jehova asefwenyona ketho e nyimi, chak ilima kendo ya Nyasaye ma jalimbe. Jehova asefwenyona ketho e nyimi, chak iwir kendo iduog ira nyadichiel, ichak iwira nyadichiel kendo. Nyasachwa jang'wono, iluongo Nyasaye ma jang'wono, opong' kod ng'wono e lwete. Kata okinyi sani, ka dhako moro, dichuo moro, nyako moro, kijana moro, ang' nofweny kod okinyi ni Jehova oseringo moweya nikech ketho kod wich teko ma an go. Jehova biro duogo ir jakono, Jehova biro duogo ir nyakono. Nyasaye biro timone gik madongo mag nyalo mag polo. Awacho ni kod adiera ni gimomiyo Nyasaye osewewa nikech wiwa teko, wan gi wich teko moko mag warruok. Ing'e ni jomoko nyosebudho warruok ma gin gineno ni kata giketho to gidhi adhiya gi wich teko, lakini tie mar Nyasaye kod wir mar Nyasaye kod adiera mar Nyasaye nyowegi chon, gionge kod warruok no. Mano ting'eyo ma kata ineno ka wiyi tek, kata ineno ranga kanyo, dong ing'eyo ni tie mar Nyasaye kata wir manyo in go chien kacha, wir no nosedhi onge. Gimidong' go sani en lony gi ng'eyo kata experience mar gimitimo, lakini wir kod tie mar Nyasaye to noseweyi. Jehova noweyi chon modok kar dakne. Urito mondo ifweny ni niseketho kuom thagruok kod shida mineno, mondo iduogi ire, mondo ema oduogi iri. Okinyi sani thuolo pod nitie, ng'ato nyalo duogo ir Nyasaye. Thuolo pod nitie, nitiere thuolo malach ahinya. Nyasachwa pod ngima, Yesu pod wero. Nyasaye nyalo timo ne ng'ato ng'wono. Jehova pod jang'wono, onyalo timo ne dichuo moro ng'wono, onyalo timo ne dala moro ng'wono, onyalo timo ne ot moro ng'wono, kata keny moro Nyasaye nyalo timo ne ng'wono. To mak mana ka ng'ato ofwenyo noseketho kendo oseringo tongo wang'e Jehova, osetimo richo, osetimo ketho, to dwa noduog ir Nyasaye kendo nyadichiel. To Jehova en jaadiera, Nyasachwa nyalo duogo ir jalno kendo. To buk ma somo mar ariyo, e buk mar Daniel 11, Muma wacho niya, ni Ruoth Nyasaye nong'ad rieko mondo ywago jogo manosewe singruokgi maler. To kata kamano, joma ong'eyo Nyasachgi nobed motegno kendo nolochi. Duong' odogne warruok. Ni Jehova biro ng'ado rieko mondo ywago jogo manosewe singruokgi maler. Wan gi ji mosewe singruokgi nikech nitie singruok mane itimo. Iwinjo dichuo, dong nitie singruok mane itimo e nyim Nyasaye. Ipenji mama, ipenji kijana, singruok nodhi kure? To Jehova wacho e buk mar Daniel kaniya, ni Nyasaye biro manyo rieko mondo ywa godo jogo manowe singruokgi maler. Nitie mine kod chwo mosewe singruok, wan gi nyiri mosewe singruok. Nitie singruok ma ji notimo e nyim Nyasaye ni wuoro maler ket miwira ma chopi oriani. Jehova ok nawil, ok nadonji e richo, ok nadonji e kethruok, ok nadonji e anjawo. Wuoro maler abiro chung' kod wachni mar adiera. Kok arango jalni ni timo ang'o, kok arango jalni ni timo ang'o, kok abedo maber ne ng'ato. Iwinjo Muma wacho niya, ni Jehova biro ng'ado rieko mondo ywago jok manyosewe singruokgi maler. To Muma wacho kendo niya, ni to jogo mong'eyo Nyasachgi nobed nobed motegno kendo jogo nolochi. Apako Nyasaye mar nyalo. Gimomiyo oseloyi nikech nyiseweyo singruok. Gimomiyo jochiende oseloyi nikech singruok manyiketo, singruok nyiweyo. Isedhi ataro kod singruok manyiketo e nyim Nyasaye mar nyalo mar warruok. Iseweyo singruok manyiketo kod Jehova, omiyo Jehova bende nyoringi. To Nyasaye wacho niya, ni to jogo mong'eyo Nyasachgi, apako Ruodh warruok, jogo mong'eyo Nyasachgi, jogo nobed motegno. Gimomiyo isebedo manyaw, gimomiyo jachien loyi nikech nyaw ma in go, nikech iseweyo singruok manyiketo e nyim Nyasaye, iseweyo singruok manyiketo e nyim wuon warruok, iseweyo singruok manyiketo e wuon nyim Nyasaye mar polo. Iwinjo Jakalvari ma wanie nyimi, Nyasaye maratego mar nyalo mar Israel. Jehova ka ng'ato oketo go singruok, Nyasachwa oketh singruokne moketo kod jotichne kata moketo kod dhano. To dhano ema ketho singruok. To Nyasaye wacho e buk mar Daniel niya, ni Ruoth Nyasaye biro ng'ado rieko mondo ywago jogo moseweyo singruok gi maler. Ere singruok miweyo mama? Ere kaka iweyo singruok? Ere kaka jachien nowuondi mipo kidhi ataro kod singruok maniketo e nyim Nyasaye? Nitie thuolo ma ng'ato nyalo duogo ir Jehova mana kosefwenyo nowe singruok, mana kofwenyo noseketho e nyim Nyasaye, mana kofwenyo ni wach manowuothogo, wachno noseringo moseweye. Jehova wacho niya, ni en omanyo rieko mano ywago jogo mosewe singruok gi maler. Ere kaka iwe singruok maler? Ere kaka iwe warruok mar adiera? Gimiwuotho godo no, we apenji mama, gino bende en warruok adiera? Kamano bende kaka ne chako, mano bende wach maniwinjo, mano bende wach manoyaleni, mano bende gima nopuonji kane chako kiwuotho kod warruok. Apenji owadwa, mano bende en adier? Apenji mama, gimiwuotho godo no bende en warruok mar adiera? Koto nyiseringo midhi oko, dong' ineno kiseringo, omiyo tie mar Nyasaye tinde onge kodi. Kata ilam, kata iywagi, kata itwe chiemo, kata igadhiri e lo mitim buru, to Nyasaye ok lok kaka obet. Gima osetimore en niya, ni pok wafwenyo ketho magwa, pok wafwenyo ni waseringo oko mar Jehova, pok wafwenyo ni singruok manyonie wan go, singruok nokethore. To ka ng'ato ofwenyo Nyasaye kod okinyi sani, mofwenyo mowacho kod chunye niya, singruok nokethore, Jehova singruok okethore, nyaketho singruok manyakete nyimi, abiro na mondo aduogi iri kendo. Muma wacho ni Jehova biro manyo rieko mondo ywago jogo moseketho singruokgi maler, singruok maler, ok singruok asunga, to wacho ni singruok gi maler, jogo moseketho singruok gi maler, singruok maler manyoketo e nyim warruok, manyoketo kod warruok ma en go, mowacho niya, an asingora nyim Nyasaye, abiro timo ma, abiro timo ma, abiro bet kama, kama e kaka abiro wuotho kod warruok, mondo warruok obed warruok, nikech oparo gik ma warruok notimone, oparo kaka warruok nokonye, kolewo, komoko, kodong' e par min gi kata e kothgi, to wacho ni an ma e singruok matimo ni Jehova biro wuothogo, kata bed ni koth chwe, kata chieng' orieny, kata kech kecho, kata duk odonjo, tabiro wuotho gi Nyasaye. Jogi nowilo singruok, to Jehova wacho niya, abiro manyo rieko an Nyasaye mondo amany jogo moseweyo singruok gi maler, mondo aywago jogo moseweyo singruok gi maler. To wacho niya, ni to jogo duto mong'eyo Nyasachgi, jogo nobed motegno kendo jogi nolochi. Iwinjo, mondo ibed jaloch e nyim jochiende mag dala, mondo ibed jaloch e nyim jochiende mag gweng'u, nyaka ifweny kuom Nyasaye mar nyalo mar warruok, nyaka ifweny kuom Nyasaye maduong' mar ono. Chunya dwaro mondo alam kod jomoko, jogo mosefwenyo nadiera nyo waseketho e nyim Nyasaye, jogo mosefwenyo nadiera nyo waringo ataro ne warruok. Okinyi sani nitie ji moseringo, kendo e muda matin manyo ji odonjo e siasa, manyo ji odonjo e yiero, jotich Nyasaye oseringo oko, kendo joma nyowa manyo Jehova tiyogo riyo mamalo, ji oselal, ji oserwenyo, to nitie thuolo mar duogo ir Nyasaye nyadichiel. Jehova wacho niya, abiro dok kar dakna nyaka chieng' jo-Israel nofweny ni giseketho e nyima, ma giduog ira ka giywak nikech thagruok ma giseneno, nikech thagruok ma gibiro neno, gibiro neno thagruok malich, nikech abiro ringo mondo adog kar dakna, ok abi bedo diergi kendo. Iwinjo gokinyi sani nitie thuolo mar duogo ir Nyasaye. Dhako nyalo duogo ir Nyasaye, dichuo inyalo duogo ir Nyasaye. Iwinjo mama, iwinjo kijana, inyalo duogo ir Nyasaye nyadichiel. Iwinjo jatich Nyasaye wadwa, nitie thuolo ma ng'ato nyalo duogo ir Nyasaye mondo tiye mar Nyasaye kik ringe wewa, kata diera mar Jehova, kata wir ma nyowanogo kik wir no wewa, nikech Jehova dwa ni oti kod wuoria mamalo mondo waywa ji mang'eny odonj e piny Ruoth Nyasaye. To kinyi sani awacho niya, ka ng'ato ofwenyo noseketho, ka ng'ato ofwenyo noseringo oko, to Jehova jang'wono. Chunya dwaro mondo alam gi ng'ato mosefwenyo Osefwenyo kod chunye ma iye. Owacho ni kod adiera aseringo ataro kod warruok, aseringo ataro kod singruok manya kete nyime Bwana, manya kete nyime Nyasaye mar warruok mar ono mar singruok mar muma. Okinyi kendo Jehova nyalo duogo iri nyadichiel mondo otimne ng'wono. Ere kaka iwinjo? Bende iwinjo kisefwenyo ketho mikethogo? Bende iwinjo kisefwenyo kaka iseketho singruok mane nie kindi kod Jehova Nyasachwa jang'wono? Oikore kod okinyi sani mondo otimne ng'ato maber. Oikore kod okinyi sani mondo a malo mondo otimne ng'wono. Mana ka ng'ato fwenyo, duong' odog ne Yesu. Mana ka ng'ato fwenyo ni noseringo oko kendo noseweyo warruok, Jehova biro timone ng'wono. Owacho ni kod adiera Nyasachwa jang'wono, Jehova wa jaadiera. Onyalo bedo ni jaadiera. Iwinjo kama initie, kata ibed ni in jatuo, ing'e ni nitie tuoche moko madonjo kuom ng'ato nikech thagruok, nikech Jehova nyoringo wewa, miyud ka tuo gore kuom ng'ato. Iwinjo mano tuo ma kata ithiedhi, ma kata in gi pesa, ma kata idhi e dakteche kata osiptende mabeyo mag Kenya, to ok inyal chango. Nikech ang'o? Nikech Jehova nyoringo weyi. Gima nyalo timore mana kiduogo ir Nyasaye mar ondo. Nitie thuolo ma ng'ato nyalo duogo ir Nyasaye. Jehova nyalo wironi kendo ma Jehova duogo ir nyadichiel. Nyasaye ma jalimbeno nyalo limi kendo. Jehova nyalo timoni ng'wono nyadichiel mochako losi mondo ibed ng'at makare e nyim Nyasaye mar maratego mar ono. Ere kaka iwinjo? Onego alam kod Nyasaye. Awacho kod okinyi niya, wabiro go chongwa piny. Ng'at manyalo go chonge piny biro goyo, ng'at manyalo mulo TV biro mulo. Kowacho kod chunye niya, adwa duogo ir Nyasaye mondo ane ka Jehova timona ng'wono. Adwaro mondo alam kod Nyasaye. Go chongi piny kama intie mondo walam kod Nyasaye mar ono. Kisefwenyo ketho kendo kisefwenyo kaka iketho singruok e nyim Nyasaye mar warruok, mondo Jehova oduog iri nyadichiel. Yiena mondo alam kodi Ruoth, mondo Nyasaye mar ono, Nyasaye ma jawero, Jehova ma jaduogo nyadichiel kendo kuom joge ochak oduog iri kendo. Yie mondo alam kodi Nyasaye. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler, Nyasaye mar singruok, Jehova mar ono. Erokamano kod okinyi Baba, ni iora ka Lolwe TV ka Wuoro maler, mondo aler kuom wachni Nyasaye maduong'. Jehova mar polo nyowa ringo, nyowa weyo warruok, Jehova nyowa ringo, mowa adiera mar wachni. Wuoro maler, wasefwenyo ni waseketho e nyimi, kendo nyowa ringo Wuoro maler, mowa we singruok. Jehova ma nyowa keto e nyimi ya Nyasach warruok. Wuoro maler, wasefwenyo kethowa, waduogo iri nyadichiel kod chunywa duto. Jehova anwa malo, itimnwa ng'wono ja Kalvari, igol mirima mari miseolori kuomwa jatelo, iduogo irwa nyadichiel kendo ichak iloswa, iketwa wabed kare e nyimi Nyasaye, puodhwa iketwa kare, idadwa lagi chunje mag mudho mag jasigu, mosego kambi e utewa, mosego kambi e miechwa, mosetimo kambi e dalawa. Jehova mari polo yaye, itimo ng'wono Nyasache ng'wono, nyingi man gi nyalo kod teko, Yesu mondo oyud duong' nikech isetimo ne dhakoni, isetimo ne nyakoni, isetimo ne kijanani, isetimo ne dalani, Wuoro maler isetimo ne kenyni, yud duong' miromogo nikech in manitie mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Kristo onego Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruoth erokamano kod okinyi sani. Nyasaye no mosebedo jaadiera, Jehova osebedo jang'wono kendo Nyasaye no osebedo jaadiera. Luonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikayi, ajal mowara jatich Nyasaye. An wuod bishop manosenindo, Bishop Patrick Odindo ma wuod Ochuodho ma bende jaseme kakelo kit mikayi, kod mamana Elena Keyo ma nyaka Julu konya kanie piny Seme. Mamana Nyasaye ogwedhi. Jehova mondo oting'u malo. Asekendo kendo asekendo dhako ma dhako Karina Kinyi ma nyage Miyala. Jehova osegwedhwa kod nyithindo buora. O Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova oting'i malo. Kiseduogo ir Nyasaye kendo kisefwenyo kethoni kata isefwenyo kaka iketho singruok, rit singruok obed maler, rit warruok obed warruok, rit warruok kod adierane, warruok obed malew, warruok obed maler, mondo Nyasaye wanwa malo kod teko. Nyasaye mondo ogwedhi nyaka Jumapil manyien wanarad ka sa machal kama. Shalom. Amen.